kamana ahinya. Hakiani Ogada hikruok chal nade Kasipul? Kasipul wantie maber kendo mae ne chenro the first time ma campaign ma Kasipul timore yo mokwe ma onge ng'ama yanyo wadgi, onge ng'ama dhawo gi wadgi, ji oherore te kata mana kaendi wan go kite ma bende wadhi chung' godo lero godo to wan friends. Gimodwaro en mature democracy, wadwaro transparency, wadwaro mondo kidhi tim yiero matin marwa mar ODM to bede the best ahead of all the elections mosebedo godo e party mar ODM. An kaka Ogada nase register and asetuwe pesana, which means ni antie race, and I'm sure ni wadhi bedo gi fair competition gi everybody mobiro. More make sure ni was strengthen our party kawaluwo chike be mag IBC. So one sawa warito mana yiero. To omenda kisechwalo ng'anyalo penjore ni omenda mar chung'or buda en pesa di mochwalo ni ODM? Party wengi ni chama kubwa. Ene chulo pesa maber, en 250,000 na 250. Ok en party mano ne dolaro tiko machuo machung. Wan chama kubwa, en kama jilaro, en kama ntiere riwruok. En float achiel chulo, so we are good. Good maber. Makoro in koro iwacho ni bro rengo go chama mano mar ODM. An ja ODM piwa. Kenda se register kaka member. Asetenda my application, asechulo pesa midwaro, harito mana nomination date. Erokamano ahinya. To Kindo? Yes. Erokamano.